Riwruoge mag kanise mong'ere kaka Evangelical Alliance of Kenya dwaro mondo owit kucha paro mar chik manochwal e od bura gi seneta ma Tana River Danson Mungatana madwaro mondo juog osuru e kanise ka giwacho ni ne ok okaw pachgi to kod pach jopiny e wi wachno kaluwore kod chike ma pacho ka. Jodolo kotelnegi kod Bishop Philip Kitoto ma en jakom margi dwaro ni piny owacho okwongo oyangre oganda ripot mar nonro manotim bang' midhiero mashakahola e wi okenge mag tayo kanise to ok donjruok gi kanisa. Giwacho ni chikno dhi diyo kanise kendo tamogi thuolo margi mar lamo ma omigi kod chike ma pacho ka. The Religious Organization Bill in its current form poses a serious threat to religious freedom in Kenya. While we acknowledge that some rogue individuals have infiltrated and misused religious platforms, leading to the abuse of their flock owing to religious extremism, we must also recognize the historical and vital role that most religious institutions play in Kenya today. The report of the Presidential Task Force on the review of the legal and regulatory framework governing religious organization in Kenya be taken through a civic education to the public before it is implemented by the proposed implementation committee. Because this task force report had proposed that an implementation committee be set up so that the report can be implemented and not gather dust, as has been the practice in the past.